go i polisi. Ni police okosomo kata police no yudo D. Okay? Allow me to wacho ni yudo D is not a problem. Ingeni not so many people ma yudo D. It is their wish. For example, kidhi kaka Kora Alliance High School kata Maranda, you will find ni joma yudo D in those schools gin joma tin kabisa. Not because ni jo mani school not eriek, but we are living in a country where it's not fair. Nitie ng'eng jowa ma yudo D out of frustrations in life kalure be gi skunde ma gidhi nikech mana kaka polise gi te skunde moko be kor gweng'wa kucha like day school yudo ni ng'ato uso changa the whole night, ng'ato uso maka kata wang'o maka the whole night kinyo dhi school shida ng'eng. So nitie jok moko ma end up yudo D not because nigi fuo, but they end up yudo D out of life frustrations. To jogi, their life can still turn out to be better. To koro ng'amo yudo D is not ne koro ng'ano en ng'at ma en koro otimo gik maricho nikech no yudo D. Because we have seen a case where ng'ato yudo D to the kati polytechnic otimo artisan, otimo certificate, otimo diploma, otimo degree, and he end up being even a PhD holder. To ng'ano end up being a responsible person in the society. So police kikwa judge kata any other field in career in life kikwa judge ng'ato nikech no yudo D. I think what we need to do maber wacho maber and let people who join police, let them have the passion. Ni an ingenitie, for example, an kaka koro an king'eya, an chakro kanatin nagombo na bed jatelo. Okay? To nitie jomoko mabe gigombo mana gibed jo agriculture, nitie ng'ama gombo no bed japuonj, nitie ng'ama gombo no bed kata police, ineno. Koro jalno magombo no bed police will obey police. I can tell you ni jalno magombo no bed police, there must be a reason kata calling why he wants to be a police officer. To mage jok makineno kata out of among police officers ineno ka they facelift the image of police officers. Koro jok moko achiel ariyo adek moko modonjo kanyo nikech makoro dhi wacho ni los kuon adhi manyo ringono mage makoro tinyalo yudo kata mago joma no yudo kata B. So it's not about what someone got in school, it is about passion and also discipline and also integrity madhano. I don't know wetenge weche motudore kod mano sector mar obila to kapok wadhi wach machielo yena mar mondo mi wasomane moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono ote makamago wabobedo kwasomogi achiel kachiel mondo wawinjane pach joneno wa kuonde mopogore opogore. Ouma makondiwo wacho ni paro no ok binyalore kik wawuondre e mbele jawar mano paro mar thicho oko Rigathi Gachagua